Riwruok mar jopuonje ma wakeyini mano KEWOTA okwedo weche maliekore ni gin wasik riwruoge mamoko makedo ne ratiro mag jopuonje pacho ka. Jakom maduong' mar KEWOTA Modesta Lubelela owacho ni kopogore kod weche maliekore, riwruogno en mar rango chal ngima jopuonje ma pod tiyo kod mago mane osedhi e rutaya. Kane olose gwenge mabur lowo migwene sub-county ma Bondo e kinde mane otelo ne jotend KEWOTA e sijo chenro mar keto tangi mar pi ne jokanyo mag riwruogno, Akaki wacho ni luoro mane nitiere ni riwruok mar KEWOTA nyalo donjore e tij riwruoge mamoko makedo ne ratiro mar jopuonj norumo. Kendo nyaka sani KEWOTA, KNUT kod KUPPET nitiere kod riwruok makare. KNUT is a trade union. Surprisingly, the founders of KEWOTA, we were all in KNUT. I represented Westland for a long time. I was in the National Executive Council. We have no relationship or fight with KNUT and KEWOTA except that we both represent teachers. As simple as that. But you know, if you have been having this position of being the owner, that KNUT and KUPPET were the only unions there, when they felt the new child on the block come about, they got scared. But as I talk today, we have a very good working relationship with our unions. I'm personally very happy, very glad that my business is now going to be successful without any stress because I have now gotten the clean water. I'm happy that the launching has taken place in my place, so I'm proud of it.